Ang'e ni penjo ni Walter in bende ibobedo ka iduokonwa. Adier adiera wang'eyo ni kuonde mathoth e Kenya kae wanyalo wacho ni e society marwa kata e anyuola marwa be nitiere inclusion mano mar jogo manitiere kod ng'ol mar winjo. Ka wang'iyo kata sector mano mar somo, ka wang'iyo sector no mano mar thieth, ka wang'iyo kata sectors mamoko bed sector no mano mar kata kuondego mago mag manyo tije. Bende wantiere kod inclusion mago mag the deaf. To ang'o mowinjo bed ni watimo mar mondo mi ji duto bed included. Kik bed ni jomoko bedo kod opportunities lakini ng'ato manitiere kod ng'ol mar winjo en to koro odong' chien. Kaluwore ni seche moko onge kata ng'ama nyalo konye mar mondo mi ong'e gima dhi mbele. Mokwongo daher wacho ni ndalogi wasetimo advocacy mang'eny mwaseneno a little progress kwawacho kwachako gi korka somo. Sani kwanza wanyalo wacho ni serikal noseketo sign language as the third language, national language of Kenya. Mano okang' mane otimore maber. Kendo iyudo ka sani serikal ose introduce somo mar sign language e skunde mag primary ma ipuonjo gi the basic sign languages. Ipuonjo apuonja nyithindo te mago mantiere kod ng'ol kata maonge kod ng'ol. Yes. Because watemo embrace this is as a language ma en ondamo ma wanyalo wacho ni osetimore maber kuom hatua ma sirikal osekawo, lakini pod wan chien matin kuom weche mag thieth. Iyudo ka ng'ama nigi ng'ol mar deaf person kochopo e osiptal pod en gi shida mar loso, nikech iyudo ka ng'ama nyalo konye e communication onge gi daktari. Koro iyudo ka thieth onyalo oyudo thieth, samoro ok o consent maber, samoro ok ji express maber kaka owinjo. Koro kuom thieth pod wan chien nikech onge kony ma mantie kanyo ma ready for communication kuom jok ma tiyo gi sign language. Kendo kwang'iyo opportunities mantie kaka employment, nitie employers mang'eny ma pod ng'iyo ni ere kaka nyalo miyo rawera ni opportunity mar tich kato wabu loso kode nyalo bedo matek. Lakini mago e gik weche ma watemo timo advocacy gi awareness mondo wanyisgi ni ok en gima rach, ok en gima rach kiketo kuom inclusion nikech jogi gin jok manyalo tiyo kaka jomoko. Gima ok ginyal en mana winjo, maybe giloso. But gimoro amora ginyalo timo kaka rowere moko. Yes. In korka kori asewe wechego mago mag inclusion osebedo e yo machalo nade? To ang'e ni ok en kata wechego mago at least.